nitie yore mabiro, lakini for now wan gi condoms, to seche moko iwacho ni nitie bit mang'ado cha. Ang'eyo no chuo luoro gino, lakini mano en decision mi make kiseyudo nyithindo to kidwa yudo nyithindo kendo. Lakini nitie ways minyalo komo nyuol in men, lakini methods moko poko chopo kata Kenya ka. Lakini sana watiyo gi condoms, sana hivi ng'adi, and kata nitie spermicides, mano chalka gel munyalo wiro ku mano ng'ama dichuo kata seche mu timo hero. To ahinya achiel mung'ere mano mar vasectomy, mano ma ng'ato dhi to itimone gik mitimone duong' mare. Kata kamano aneno ka joma chuo pok oserwake ahinya, to kata mana kotenre kod komo nyuol, kwan ata malo mathoth makati ni boyieri koda nikech osebedo kuwuotho e gwenge mopogore opogore. Bedno ka joma chuo komo nyuol ahinya, koseno ka mine tang'eni wakomo nyuol, to king'iyo kata mana percentage nikech tinde bende wacho ni wakonyre nikech samoro miyo yedhe ma komo nyuol ok dhi kode makare. Ng'ama de chuo nyalo komo nyuol. Chuo luoro gini, lakini wa encourage gikony mine, nikech waneno ka burden ni opodho ni mine sana. Nikech ang'eyo pia research mosetim woko ka en ma mine ahinya. Lakini wa encourage men mondo okom nyuol. Seche moko inyalo konyo kata madhi yot kanyo. Seche moko kata ka pokadhi sindan, wawach ni anakawo ga sindan madwe adek cha, to pokadhi kawo. Dongi neno nitie period manyalo yudo ich kanyo. Kabisa. Sano emi inyalo bi ka dichuo tiwacho ni watig condom. Watig condom, at least we protect ourselves. Lakini koro kwarango statistics, dichuo luoro gini, kata vasectomy ji luoro, lakini kwarango mine nitie iluongo ni BTL in females. Mine timo gini daily, lakini kirango dichuo gi luoro ahinya, giparo ni wech komo nyuol en gik mine. To bende ber kata mana ka dichuo ko kata mana ng'ama miyo ahinya ka ikeny kanya ng'ato dhako kata mana gi wuoro gidhi e osiptal kanyakla mar mondo bi daktari bende chune gi paro donge ok ni miyo kende madhi